Executive Director mano jatije mar ODM Oduoro Ng'wen machiegni twako kinyi makawuono ileo matin kata kamano pok wadhi mbele ahinya okalewo ing'e kama ne machiegni asebedo wi Ramogi kachakore okinyi saa achiel ne ane Ramogi Barasa makoro kendo koro abiro kae ibinjo kanyo ywaka ma Jareda oyie mano en Youth League mano mar ODM kanyo madwaro nwa make godo ywak mar rawere osebedo godo otimore makare wantiere kod rawera matin ywak otudore kod wechego mag transition ni nitiere jomoko mabet e Youth League kae ka hikgi mar bedo youth oserumo nikech wang'e ni youth onego bed ni rumo higni 35 kata kamano kar mondo mi giwuogi gidhi e tielo machielo pod gigoyo mana touch e Youth League ka gino momiyo kata rawere mamoko madonjo koro ok nyal yudo kata space magibete mar mondo mi gimed tiyo ne party e yo makare Oduor. Erokamano adwa yie kod duto mosewacho ni ok wasetiyo gi rowerewa e yo makare mar migi thuolo mar telo ei party. To mano konyiso ni ok wan gi dwaro mondo jogo marowere otel nikech kaka Mheshimiwa Jera osetiyo ni party kaka youth higni mang'eny sani koro en Mheshimiwa mano nyiso ni wanene to be jo party be nene nikech wan wanyalo nene ka wani secretariat to ka jopiny ok nene dinyok oyiere mano emomiyo youth be nyaka kaw thuologi kendo nyaka girire kendo nyaka gilar thuolo margi pile pile ka wuoyo gi joma rowere amigi ga history mar chama ma ANC South Africa. Chama ma ANC ne en chama miluongo ni conservative, chama ma ok dwa lokruok kinde motel ne gi ji machalo Luthuli gi joma moko. To Youth League ma ANC ema nokelo lokruok i ANC ma ANC obedo koro party ma radical machalo kaka ne en go. Jo Youth League ne Nelson Mandela, Oliver Tambo, Govan Mbeki, Walter Sisulu gi joma moko. Jodongo machalo wan ne ok dwar ni gina ne rowere gi oyud telo. To ne giwacho ni ok ginyal weyo chama. Koro ei chama ka giketa mach e sianda jodongo gi. Magi kelo programs mane jodongo gi dwar machalo ginene nyaka armed struggle kakoro giloso Umkhonto we Sizwe MK mo ginene ni koro odhi military training moloko ideology ma ANC obedo chama ma nyaka sani ji neno kaka progressive party. Omiyo an seche moko karomo gi joma rowere kama to I insight gi ni golwa uru nikech seche moko wadwa bedo obstacle kisungu ei chama. To mano ok nyisi ni jogo mandalo gi thoth koro ok dware chama nikech jogi nigi historia mar chama. Jogi nitie thoth magiseneno ma joma chalo Jared pok oneno. Ing'e ni Jared gimidhi through an asedhi an asebedo youth kaka in to in pok ibedo jaduong' an asebedo koro nitie an gi experiences ariyo maka in koro inene ni jogo koro nyaka wuogi to mano inene to adwa nyiso wi history mar party ni higni 20 mokalo ma ji ok ne. Jagoro mongirore mokwongo mar chama ni ne en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kanochopo higa mar 2014 ne waginene mondo weni joma rowere ma kata tungni moko nowuok ng'ama nokawo komno kuom Professor Ababu Namwamba ne en rawera koso ne ok en rawera. To ka Babu nowuok kaka nowuok no ng'ama nokawo Edwin Sifuna ne en rawera koso ne ok en rawera.
jakom mokwongo ne en Henry Koskei ma be nowuok higa mar 2014 ka noweyo ng'ama nokawo John Mbadi. Ne en rawera koso ne ok en rawera. Ka Mbadi nyocha owuok, ng'ama nyokawo Gladys en rawera koso ok en rawera. Anyalo kwano ni kaka wasetimo transition, ing'eni ji wuoyo tok ng'i historia mar ODM kaka chalo. Kata an be ndalo na osekadho awuotho kanyo. Wadwaro ni ng'ama koro biro kawo as head of secretariat obed ng'ama nigi new ideas mane ka chama nyalo dhi nyime. To kwa bi dwara ni rawera moro nikech wan gi interest ni chama no nyaka dhi mbele. Nikech chama no wasekete structures, wasekete systems and so on. Koro ng'ama biro be nyaka bed gi capacity mar maintaining systems go, makendo med systems go odhi nyime. Emomiyo an gima wacho jogo marowere to gi jogo ma be koro dwa bedo joma dhi ka jodongo nyaka giti kanyakla. Marowere puonjore tie jodongo, to jodongo be ok ket ohinga nudino ni rowere mondo kik dhi mbele. Mano eka wanyalo gero chama mabro dak higni 20 gana gi 20 kendo gi 20 kendo mabiro. Nikech kwa wachacha kumadiera kwa ng'iyo kata